NGCDF osenoko tiyo nwe yo makare kosepono nitiere kuonde chung'od bura moko mahinyore to moko winjo maber ahinya nyako tudore kod pogo mendani mano mar NGCDF. Erokamano ahinya. En mana ni gik moko ok nyal bedo maber ne ji te. Omiyo paro manobiro ni 75 opog maromni nyiso ni constituency tema Kenya ka mokwongo yudo 75 no. To koro nitie constituency moko ma kata nigi wards 7 to moro nigi wards 3. Ma emomiyo ineno ni ochako ket pesa moro ma joman gi wards 7 ka inyalo migi mang'eny matin nikech ward bende ing'iyo population to be ing'iyo distance to ing'iyo area, ing'iyo gik mang'eny ka kipogo ward. Omiyo kaka sani wanitie ok en gima rach ahinya mondo mi 25% no omi koluwore gi wards adi ma constituency nigo. Kain gi constituency wards 7 to moro nitiere 3. En ber ni mondo omi ng'at man ga 7 cha mang'eny matin. Be pogruok no ok duong' ahinya. En pogruok mana milion matin inya yudo ni milion 1 kata milion 2. Koro kaka sani jod bura pod neno ni mae gima biro dhi mbele nikech nyocha kata kane kes ni e court to ok nwachak waketo proposal moro mopogore gi matimore sani. Koro ma pod biro dhi mbele ma nyaka chieng' moro ko waneno ni koro nego wakel chik mopogore gi mwatimo ni mane kama biro pogore. To kaka sani wawuoyo 25% ni ipogo koluwore gi wards ma ng'ato ka ng'ato nigo e constituency mare. Kaka nan gi wards 5 koro biro pogore gi ng'ato man gi wards 6 kata man gi wards 3. Nyaka sani wang'eni nitiere kuonde chung'od bura 5 ma oseyangi kata mago mosemigi no milongo kanyo ni obedo awarded the fire awards.